Okiny makawuono kalwe ni nyaka sani koro wang'eni piny sirikal mano mar piny Kenya kata Kenya en achiel kuom pinje mano maderom 9 mabo bedo ka chako tiyo kod sindana mano mar ichuoyo ji nyadiriyo higa mar mondo mi ogeng'a kata okonya e geng'o landruok mag kute mag ayaki. Ang'eni sindan makamano isewinjo kaka en achiel kuom jogo manitiere ong'ala manyime mar neno ni othira kata duok piny landruok mag kute mag ayaki. Sindan makamae kiwinjo humbe Patricia kaka achiel kuom jogo makedo kod landruok kute mag ayaki e gwenge mopogore opogore ahinya nyate gwenge magwa makaluo. Bende paro no bobedo kotimo tije hie mar konyo e duoko piny kwan jogo magamo kute mag ayaki. Mokwongo Joyce nyaka mi joge wapuonj nikech ok inyal chungo kinyi ti dichuoyi sindan mok ing'eyo kore. Koro achiel maduong' ma nyaka watim ni nyaka wa create gimiluongo ni demand mondo joge obed gi ng'eyo ni sindan ni kochuowa en side effects mage manyalo yudo to sindan ni kochuowa en ber mane mayudo an kaka dhano nikech kadok kor mine iyudo seche moko ka miyo samoro nigi luoro, samoro en kaluo dichuo dak Nairobi ka, samoro dak Mombasa, o samoro onene diriyo higa. Kuma nyodakie ka onge dalano miyo kia kata osegamo kute mag ayaki miyo kia. Ka mine machal kamago nigi luoro ni thuolo nitie ni samoro ginyalo yudo tuo to ber gin kaka koro ginyalo yudo thuolo mar yudo sindan. Nikech sindan ni ok ikwa ng'ato rusa. Oko chal gi rabo yunga manyaka isa ng'ato ni asa irie irwake. Sindan en owuon ema obiro dhi e klinik tichuoye. Kosechuoye kendo nyaka bang' dweche 6 kendo eka ichak ichuoye machielo. Ber sindan ni weche mag adherence ok en lich nikech en gima ichuoyi dichiel e dweche 6 kendo ibiro chak idok mana dichiel. Opogore gi yedhe mane wantiere godo mane imuonyo pile pile mondo geng' tuo. Ne wan gi prep to ni muonye pile. En nyaka ni kawe pile. To pogruok mar mani chuoyi achiel kendo bang' dweche 6 ichuoyi achiel. Ng'ami kwa rusa onge, ng'ama ong'e ni tiyo kode bende onge. Nikech idhi e klinik, itiekri gi daktari e room, timako yedhe dala. Inyalo dhi kanyo sa asaya sama itero nyathi e klinik kata sama idhi e yore mage. Ng'ama bende ng'eyo ni tiyo kode otimore nadi onge. Nyithindo manyiri mawuoyegi gi nyalo konyore kaluwore gi sindan ni. But maduong' mahero wacho en ni sindan ni ogeng'o mana kute mag ayaki. Ok ogeng' tuoche mag nyach to bende ok ogeng' ich. But ober kinyalo miye jogo ma onyalo konyo. But maduong' ni ok nyal miyigo kok idhi e klinik. Kech waseneno kata seche mane wantie gi sindan Covid.